nyaka sano ka dosi chungi nyaka tarika auchiel dwe mar achiel odhi chalo Apo nicho landi ni bius kambe aparga chiel. Tingeni uso nyalo bedo kata kwa dok chien matin mokongo chik mar uso mokongo no owuok en Privatization Act ma higa 2003. Chakre 2014 nyaka sani onge kambi manose uzi nikech ne dwani mondo los chik. Mabe chik no jaduong' Rerogeni manyicho kadhe parliament ma iluongo ni Privatization Act 2023 ma obiro into being in October. To mae ok kwongo uso kembe. Inyalo uze kitere gimiluongo ni IPO initial public offering or inyalo uze a private sale. To chik masani wacho ni nyaka section 28 nyaka bed gi steering committee mangiso ni company bius kama, company bius kama, company bius kama. Mana kaka wacho ok en kwongo ni ma uzo gitimore. Inyalo uz gite to be inyalo uz mana portion sirkal pod mana nie iye kanyo. Wang'eyo ni KCB chonen mar sirkal 100%. To no uzo kete public offering in Nairobi Stock Exchange. To sirkal ema pod nitiere gi share maduong' moloyo te. Safaricom ma en kambi maduong' ma profit ne ni malo molo kembe te kata mana ohala ka jinwango kinde mi ichiwo dividends gine ma gichiwo dividends maduong'. To ng'inde bet sirkal ene mane goyo ohala no. To kendo en a strategic investment kech en communication en simu madonjo makata inyal wache weche moko ma ni neno ka iwacho ni sani okadh chik ni mondo sirkal owinj gik ma ji wacho. To ma en a strategic investment. Kanyo nitie sirkal nitiere gi share atamalo 35. Chenro mar uso ni kani winje ni use ne ng'ato owuon koso ni use ne bede sirkal mamoko